Machiegni janeno mar Lolwe Tv en kindego iko makare. Arwaki chenro mar DUOND LUO kama joluo rome mar mondo mi ogoye mbaka. Kaendi watwake weche mang'eny ahinya kendo bende kaendi wapime wach kaka jokanyanam nikech ing'eni wach mopim e wach maber. Wach migoye mbaka e maber. En gima miyo ji bedo gi rieko, ji bedo gi ng'eyo, te bende ji bedo koda kamano endo ma en mor e kanyakla achiel. Nyinga en Niko kelo an ka kod wendo ma bende olima kama wabete tie yien kani endi wadwa goye mbaka kaka ne jodongo go mbaka tie yien chon kipimo godo piny. Omiyo adwani mondo arwake achiel kachiel kofulonwa nyinge oae kaunti mane en wuod kanye mondo mi koro wachak twak kode achiel kachiel. En gi gima ber mondo mi onyiswa to moloyo ahinya jogo mantiere Kibra constituency Makina ward chikuru itu e yo maber. Erokamano an iluonga Benson Olianga Oriaro. Benson Olianga Oriaro en jaseme dot mar Kaila. Gika an Nairobi ka adak Kibra Makina ward adak Kichinjio kanye kara ma adak. Benson Olianga osebedo katiyo kod Nairobi City County kaka electrical engineer kuom thuolo malach, thuolo ng'enyne. Benson Olianga Oriaro asebedo ka an jachung' mar union mar Kenya County Government Workers Union Nairobi branch secretary dala ma Nairobi kaeri kuom jotich mag Nairobi City County. Makoro ina trade unionist. I'm a trade unionist. Ng'ama kedo ne ratiro mar jotich. Kamano, kedo ne ratiro mar jotich kendo jotija masebedo ka kedo negi mor, onge marach, onge mawinjo marach. Gisebedo ka amiyo gi msara, promotions asebedo ka miyo gi yo makare, rights magi asebedo ka miyo gi yo makare. Ma seche mowuoye eri ok giwinj maber kata kadwa wuok. Koro kech aseserve gi e muda malach nikech nadonjo trade unionist kaka secretary mar branch secretary nadonjo e 2006. Koro nyaka sani last year we did an election. Ma election no nodwoka and that was the 4th term. Mano ber, erokamano ahinya jatelo. Koro ber mondo mi koro wawinja ne to en ang'o kendo ma idwaro. Isebedo kitiyo kendo ikedo ne ratiro mar jotich e Nairobi City County kaka jagoro mongirore. Tich maber malich, tich malong'o kendo bende ji winjo iwacho ni ji winjo maber. Iyudo ka giyudo promotions gi gima amora timre kaka idware. Tiweyo gini nang'o kidwa dhi Makina kama bende joma ong'eye malong'o samoro ong'e nikech ok gitie City Council gina jodak kaka in. Ang'o miyo idwa weyo tich ma itiyo maber ni mondo mi idhi Makina? Ang'o mineno karachi ni Makina ward momiyo mondo mi koro imanyi komno? Erokamano, an kod weche adek momiyo adwa nawe wach mar tich mar jotich. Jotich atiyo negi kina tisetiyo maber gadieri, mak mana en kama warome kaka oganda opogore. To ng'ato ka chieng'e ochopo, chieng'e ma koro odhi yweyo dala, higa 60 ochopo to odhi. Tije maber no ng'ama dongo kanyo onge. Koro at long last ibiro yudo ka tiyo maber gadieri to ng'ama dong kanyo koro mondo obi opar onge. Koro agombo ni tije masetiyo maber cha jok ma adak godo kaka residents mwadak godo ma wan jirende ok ong'eyo ni tatimo ang'o maber. To aparo ni ka abet kodgi piny ma gibende donjora kodgi ma gimiya lemo kaka jotij county be nomiya, koro ginyalo ng'eyo ni okay kare gidak kod ng'at ma is productive mara owinjo bed ni nenore kama dake kod kama tiye. Koro ka kete kama tiye kende to kama adake to oonge to kendo koro koni dhi hinyore to kare ne gin ng'at moro ma nyalo keto gologi e level achiel to terogi e level mar ariyo.
weche ma aseneno ka kethore e Makina gin weche adek. Namba achiel en somo maber. Somo maber. Waonge kod somo maber mwamiyo nyithindwa. Nikech ang'owa, nyithindwa onge gimiluongo ni shule ya chekechea. Shule ya ECD schools waonge godo in Makina. Yet the rest Kenyans are enjoying this facility. Makina te onge ECD mantie kata sani. Kata mosa gere school mantie onge. Wan kod school achiel e Makina miluongo ni Old Kibra Primary School. Old Kibra Primary School onge kod ECD. There is no any other ECD around. To ne wayiero ji an kod kaonge luoro ka wacho niya, jo Makina no yiero ng'at achiel miluongo ni kaka MCA. To MCA ni poko ting'o duondwa kaka jo Makina ni waonge ECD, poka winjo anywhere. Party bende kaka ODM, nikech macha is an ODM zone, to ne ng'ama no kawe ne ODM member. Koro party bende nochako medo wang'owa, nochako medo ng'ama chielo duol mar nomination. Koro wan kod MCA ariyo. Jogi te wacho ni ng'ama nodonjo gi ODM. No, ng'ama nodonjo gi ODM. Makina ng'ama nodonjo sani en ja ochung' kende, en independent. No, chung kod en kod party machielo tok mar ODM. Yes. Koro nikech mano notimore, party nomiyo wa ng'ama chielo. Nigi nominate ng'ama chielo mondo okony jo, nikech macha is their zone. Koro jogi te gin blind to the fact, gin blind to the development of our children. Kech ECD en gima medo thamani mar ang'owa, gima medo value mar masomo. Miyo nyithindo foundation motegno, ka nyithindo biro malo ginyalo chung' gi somo nyaka tiekogi. Koro yudo ka wan kod dropouts mang'eny ei Makina malo other areas ma ECD schools bede served. Koro ma en gap manyaka wadin. Namba ariyo en ni wan kod gimiluongo ni basari. Basari ma jo Makina nigodo kod gadieri mano margi, ma bende 4.5 million donje higa ka higa, en ward basari. This ward basari obedo run kod a single person. Koro onge fairness. Koro ma bende waneno niya, ma en only MCA no, en morane, en monge ng'ama yudo basari, en moyudo ng'ama koso. Koro bende onge chenro malong'o ma oran godo basari. Koro wadwan mondo wadin gabni, mondo wa create committee mar this basari. Kendo wadwaro nikech Makina ni kod 11 villages. Every village wadwaro mondo wagol one committee member mabro make sure ni run fairly this basari. Aya, gimbende gimachielo magibiro chako timo, gibiro identify ne wan the needy cases. Nikech needy cases be nyaka wa carry along with us. Kech kok wa carry gi along to gibiro dongo, yes, to gibiro bedo kod asira moko ma okong'e ni to gi akanye. Koro mondo watiek asira gi eki, wating'o gi, wawuotho kod gi achiel kumachiel kaka jo kanyakla achiel. Koro maeri biro miyo wa create a good environment mar dak. Hooliganism biro dok chien, keche ng'eni ka nyathi oonge gi gima nyalo supporte, oneno kaka jowadgi timo to en ok onyal timo. Koro ma miye asira moro, ma ka chieng' moro osebedo maduong', to koro koromo kodi gotieno, to koro asira ge chao timnade odo kuomi te. Koro magi gimok wadwar mondo bede area, wadwar mondo wathir magi kod ting'o gi kanyakla kwa dhi kodgi kendo kwa wamiyo gi somo tiegruok mawinjore. Ilose wach mar ECD,
iselose wach mar bursaries kaka mondo mi loki ang'o kendo mido mondo mi oti adwa na chaka los weche mag health care mondo bed maber nikech wana mondo bed kod afya maber. Afya wa nitie gik moko adek madwa na address. Number 1 en ni ei Makina wan kod sewage mokale. Sewage is not connected to anybody. Sewage ni en tax, ugere kod tax mar raia. Wan be wan raia. We are taxpayers in Nairobi and okwati kode kale bendo kale iwa. Koro wan watiyo kod pit latrines. I believe ni pit latrines okuwinjore obed kuonde ma ji odake mang'eny. Kech wane kanyo kawuono igni 60 nyaka ne wayud independence kata loch marwa wawegi. Pod ji kunyo cho. Yes, pod ji kunyo cho Makina ma mano gima ok ber nikech ing'eni ka ndalo chieng' kamagi. Wahoya wach no mos. Kapod ji kunyo mana cho Makina. Ere kata kaka ler makanyo chal. Ma gima odwa nwa thir nikech ler makancha is onge. Kech yudo ka yani yes watemo kaka oganda modak kanyo to nikech we are not connected to the sewer system koro chuno nyaka wati kod pit latrines. So these pit latrines rach achiel magi kelonwa ni nitie seche ma bende gidung' ma ok ber ahinya kod ang'owa kod ngima mar raia. Seche ma chieng' kama gi kibende kok ginene ka chieng' ogoya ahinya bende koro the steam biro malo mago gima ok ber ahinya kod gima mar dhano. Koro nikech ma timore wadwaro mondo make sure ni ka wayudo tich to every plot wang'e ni ok onyal connect every household but wadwa ni every plot nyaka bed connected to the sewer system. Ma wachno endo iwache king'e maber ni NMS gi Nairobi City County winjo wachno maber ni onge connection to the sewer line ei Makina ward as a whole. To sama iwacho ni pod ikunyo mana choche ma ji dhiye. To ka koro choche mikunyo to baf koro udhi kanye? Uluoko kanye? Luokruok bende waluokore mana ang'owa kuonde mokunyo go. Kuonde mokunyo go ma pi ma girene donjo mana e choka chacha. Nitiere thuolo moro mane Waiguru oloso some latrines but those are pedestrian latrines kech ginyalo mana tiyo godo chieng'. Noloso gi tiend ang'owa tiend barabara to plode ok nyal yudogi. Koro idwa timo ang'o? Koro an adwaro mondo connect the sewer to each and every plot. Manto iboyudo resources kanye matime nikech mano is a huge project ma kanoni bende taken gi county government to kata county government nyaka struggle nyaka time mana gi the government. We one Kenyans. We are not second class Kenyans. We are first class Kenyans. We are residents. And in the wisdom of the running of the people running Nairobi, they saw it fit mondo gipog Makina obed kaka ward nyaka gimiwa facilities madhano nyaka tigo. So the question of where the resources must come from must not be there. The resources are there, the government is there, the Nairobi City County is there, and they have the resources. If they don't, if kao ginyal ng'iyowa to kare gidwa ng'iyo joma Nairobi mage. Population kapok wadhi e yweyo, population mantiere kata kwan oganda mantiere Makina ward ng'enyo wuoyo. Skul en adi? Achiel. Ma nyithindo te mantie kanyo dwa mondo mi odhiye mar piny owacho. Nyithindo gi bende gisomo makare nikech Makina duong' en gi ji mang'eny. Monego bed ni koro sama koro walose niendi to wang'e ni skunde igero moro kata moro manyien nitiere nikech skul achiel ohingo joka. Mar ariyo kaka jogi odak en dak mok owinjore. Cho onge gimoro amora onge skul bende onge kama jogi nitiere. Wan e higni 60 nyaka ne wayud loch marwa wawegi. Parane wacho na jatelo wadhi e yweyo ka duogo tibo leronwa gimomiyo gima kama osebedo ka timre to ung'i ang'iya to piny owacho bende ng'i ang'iya. Mano e wach maduong' mondo koro walose sama koro waduogo. Janeno ma Lolwe TV
weche moko nitie mamako dho ng'ato, moko nitie mamiyo wiyi koro juole nyo ka yie wiyi machung'. Onge cho, skul en achiel kende ward no mar piny owacho. ECD school onge ECD school, onge gimoro amora matimre. Virtually kanyo endo chalo kama en kama en locked out of this country. To en Nairobi ka. Weche moko tek. Ka waduogo, wan ka endi gi jachung' mar Makina ward, walafu dhoge jurni ne kom no endo mar mondo mi odhi okel lokruok e gima chal kama endi. Ma en DUOND LUO. Arwaki kende okang' mar ariyo mar chenro niendi mar DUOND LUO. Kawuono niendi ka wakolo wechego eko mag chal mar ward endo mar Makina. Iwinjo ni Makina nitie mana skul achiel kendo iluongo ni Old Kibra Primary School. Yes. Secondary school be nitie? Secondary school nitie. Mano konywa gi gero kod Honorable Okoth. Nyasaye oket chunye kamokwe. En ng'at manomako wache mar somo motegno. Nomiyo wa school ma secondary. Iluongo ni Kibra Secondary. Kibra Secondary. Yes. Onge wach, nitie primary school achiel gi secondary school achiel kende. To wadwa mondo mi wach ni wadwaro gima iluongo ni education for all as a policy mar the government. Aparo ni kanyo endo the government nyaka koro ng'iyane ni to koro policy margi mar education for all ni. En education for all na dika kata school kende ma wayudo ka onge Makina ward. En wacho pod baro wiya, abro guonyo wiya ni nyaka ng'in to ang'o momiyo ma endi timore. Jatelo, gik misewacho gi moko kuom gi pek ma onego ni koro nyiso ni to iparo ni en telo mosebetie moko kutimo gigi, kose paro ni en gima ng'ato tima genyo yiem no kodwa loso ne jo Makina kaka gibet. Aparo ni eno yiem. Gimi aparo ni eno yiem. Ing'e ni telo iyiero mondo ibed duond jopiny. To kama gigi ka onge to kidwar wacho ne jok machiwogi ni gini onge, ok nyal mi gimo kidwar. Omiyo an anyalo wacho ni gigi ok wayudgi nikech nyap ma wayiero godo jok ma ok ong'eyo gima jopiny dwaro. Ng'ap ma ok oting'o duond jopiny mondo wach duond jopiny kama owinjore. Ng'at ma ok oting'o wang' jopiny mondo mi kama sirikal nitie to jopiny onge, onene jopiny gima timore mondo duok ne jopiny. Ng'at ma bende owinjo bed ni oting'o it jopiny mondo kama ikuodhe jopiny bende owinji bende duok ne jopiny. Nyaka ne wayier jogi ji ariyogi onge report ma giseduokonwa. Koro an apara ni nyaka bed ni en ignorance. Aparo ni en ignorance mar gima ok ging'e gima gidwaro. Gima nomiyo wayiero gi mondo gidhi kucho gikia. ECD nyocha last year, government of Nairobi City County no employ 1,000 ECD teachers. Maki pogo ne 85 wards, iyudo 12 teachers in each ward. Ours did not report because even if they were to report, they would not have any facility to teach in. Now, mawuoge japuonj ECD manobiro Makina. Onge japuonj mano ECD manobiro Makina. And they are there. They have said nothing on it. So that's why I'm saying they are blind to the development of our children. Hospital bende onge Makina. Magi facilities are very important. Ne residents. Okinyal mi so longe timo wacho nang', ng'ato wacho ni onge kata dispensary kata health center mar piny owacho. Onge in Makina. Tapinji kara ward ni en ward apana abodhi Makina bayo Makina. Koro Makina ka en gimoro amora hakuna. Kech koro kiwacho ni nyaka kata mna health center moro amora ma ng'ato ka wiya bara kata gimoro kata nyathi mowang'. Kameringe kode onge within the. Idhi nyaka iwuog mana outside that ward. Idhi many konyruok e other wards
to wan bendo miwa award ma I feel ni facilities, the necessary facilities makonyo kaka jodak Makina nyaka miwa. Waonge kata mano kumbi ma sama in gi function moro idwa ni los kata booth moro idwaro school fees mondo bed raised ne nyathi magi onge kamidhiye. To jatelo wachre ni Makina kanyo endo ji odak anyora, ng'eni ji odak anyora ma kod binyalo los kata ma ji nyalo dak maber kama. Yudore ni onge nikech kit dak ma ji odak godo. Ji bende dak ma ng'ato tek. Ng'ato ni makara. Koro samoro piny owacho dwaro mondo otim gimoro to thuolo mondo mi gitim gini endi tamre nikech ng'ato dwaro mondo miyo makare matek. Dibeni ma bende nyalo kedo ni dibeni ma bende en wach moro bende duoko dongruok ma kaendi chien. Adwa wacho ni mano oyo nikech Makina en a freeland. Okay, onge ng'ama nigi title deed. Koro en lop sirikal. Lop sirikal onge kaka ng'ato nyalo wacho ni ni ma akara. Okay, en ni sirikal obi to opang dak mar jogo maber. Kech dak mora mora manie Nairobi ka ipango kod Nairobi City County. Koro Makina is in the center of Nairobi. So I don't think ni tiere wach mo ng'ato nyalo agiu obed kari en ni nyaka pangi kaka idagi. Nyocha ni kanyocha gidaro ji tiereru. Okay, to yudo kaka gipango jok modak e tiereru go pangi meyo makare nikech oried negi yudi e tiereru kanyo ero to udi go ber kendo udi go eko do gitindo but giber gin we yudi ma ng'ato nyalo wacho ni odak Nairobi. Koro the other part of Makina bende sirikal koero nyalo pange kaka gidwaro mobed a very nice estate to live in. To Makina ni bende kata ndara mokadhe kaka koro kata hospital onge school onge ECD bende kata ndara kende miluwo kama ma ido wuok Makina yaki wuok machielo kocha kendo wuok Woodley yud ndara. Ndech ni opa lakini the inroads, the service roads manie Makina achiel kende mogolam moko gi okogolam. To Makina ni kara kama lich ndi yawa. Koro maendi to udak iye ka eninjo ka jomodak kanyo kiloso kodgi sani koro i campaign iwuotho. Kinjo ka jocho ni ang'o kuom gik moko mang'eny gi ma gidwaro mondo mi okwongo timnegi. Gima chielo ma winjo be na kwano kendo ni Makina onge pi. Koro kara kanyo ji onego darie. Onego beni ng'ato wacho ni it should be disbanded. Ng'ato nyalo disband Makina mondo ji owuogi. Kech ka koro kata pi onge cho, onge school, onge kar thieth. Mano koro kene kama onego ji dake. Koro pi maonge Makina ni an aparo ni ane yath mabiro konyo Makina mondo bed kod pi. Gima miya wacho ni an yath ni nikech jotich ma Nairobi City County ma keyo pi ni ebuoya kaka secretary margi. Koro gimosetama move in mondo mi akony kama wantiere mondo bed kod pi mosiko en ni nitie a lot of bureaucracies ma jotelo mwayierogi ema timo e City County kocha. Kech yudo ka yani mondo mi pi pipe wuog ka Moi kacha kech ka Moi kanyo nitie pi mar 24/7. Moi is just a neighbor. Okay, nitie pipe mowinjo be ni wuok e dalane kanyo e pi mogik ka dalane kanyo kabiro Makina. Ok en gima nyalo kawo kata 1 million to pi odonjo Makina. Pi ma is there 24/7. Instead iro kayani dala Moi ni Makina ward. Dala Moi near our neighboring Woodley ward. Yes. So it is our neighbor. The next neighbor kabisa. Koro mondo mi pi wuok kacha kabiro ka oken next en gima tek. Pi achiel kendo chako wuok Nairobi gidene so ground
kabaro chiko Lang'ata. Mano bende pi maringo 24/7. Ma bende mondo mi wakaw pipe kacha kwa kelo Makina ka. Bende ok en gima tek. Koro ka winjo gik miwacho gi. Mok en tich minyalo ti kata higni 5 ok iti tije gi mitieki. Iparo ni koro sani jo Makina winji to ing'e thagruok mane i Makina ka indi maber kaka iwinjo anjo kaka ilere achiel kachiel no endo. To gima daher ma mondo mi apenji kapok waloko weche mag ibiro timo gieki en ni king'iyo gini nyalo kawo thuolo moro made mondo mi itim kata gimoro maber wakaw weche mag somo kende kata gero ECD classes nikech donjo ni ichako timo nikech nyaka ibed gi plan. An gadieri ni ECD schools within the first 2 years ka ok atieko ariyogo to nyaka bed ni atieko one ECD school mosedonjo. Wach pi an gadieri ni within 100 days abro resto water ei Makina. 60 years onge pi Makina. Ido bedo 100 days ido timo ang'o ido loko dhoch mane ido timo gima nyalo luongo ni hono mane kech mano chalo gima ido timo miracle. 60 years since independence onge pi. Inni ndalo 100 men dweche adek kende mondo itim godo pi. An gi geno achiel ni ka jo Makina ogonyo chunygi momiya position mar MCA to kadhi bedo jasamea MCA because of the wealthy experience man godo in labor industry. I believe ni nyaka dhi occupy the position of labor committee. Once I occupy that, then the relationship that we have over the years between me and the water engineer, Nairobi Water, to kode the bureaucracies most bedo kadhi nyime a county assembly when they are tendering. Magi okapani gik madhi kawa muda mondo mi atieki. Aya kaeto Nairobi ka bende nikech asebudhe almost 20 years ka serve as a leader onge gima kia ei Nairobi City County. Ang'eyo kona kamora mora, ang'e a level mar leadership, ang'e a level mar ang'owa mar jatich be. Gik matimore Makina gi gik madwaro mondo mi koro olamie nikech dak Nairobi ka indi kama onge cho skul en achiel, secondary school en achiel, onge health facility, onge kama ji yude thieth, onge ndara en achiel kende. Stima to nitie. Stima nitiere, but street lights are lacking. Street lights, yani the service road street lights are lacking, and this is what we also want to restore. Onge wacha aparo ni tich ma unugo duong' Makina apane kara Makina kanyo en ward makoro tich teke mogik e Kibra constituency as a whole to wala moni Nyasaye idhi gidono bura mane. An adwa gora kod duond bura miluongo ni ODM mane duond bucha udhi e welo dongi sechako luor ni gini nyalo mai nikech ODM eno kadhano tomo ng'wecha e ODM nikech ODM osebedo kama koro en mai to kanyo endo jomoko ywak ni awa kata ka ng'ayude ok ang' na miya koro jomoko neno mondo gileng're to gibede bwa Azimio kaendi to mondo gidhi gideliver. Wach ni kaka sani ndi ng'ama nitiere Makina ward ok en ja ODM. Ere gima miyo iparo ni ODM dhi miyi gini? An ok adwa gik mimiya, adwa gik ma ayudo. To kidhi yudo jakom mane mawacho ni adwaro gik ma yudo gire ma aseyudo. Anyisi ni asebedo Nairobi branch secretary mar union mara for almost 20 years. Now ka Nairobi City County ka jotich mar joluo ten jok mang'eny ka gin Wakikuyu, jok mang'eny maluwogi gin Waluya, jok mang'eny kanyo maluwo mar adek gin Wakamba. Joluo are coming a distance forth. I am a leader 4 terms. I am very sure ni kase yombo ng'ama biro maya otiko mara onge
an kod machinery moromo mang'eyo ni onge ng'ama biro maya otikona ma Makina mawinja bed gi chir ni kaseyudo tiko kisegona kura ma yudo tiko ng'ama mayo tiko no onge. Olero ni otiko entiere godo en gadier to mani adier mi roko sama koro ng'ato dhi e weche mag lweny machal kamaendi. Adwani mondo mi koro ilos gi Makina achiel kachiel king'iyo kamera cha tir mondo ilos gi Makina go eko ikwa gi ombulu tiket ne gi singo mari ka in Lolwe TV kaendi mondo chieng' moro mane ma chieng' moro gini kumi godo kata gini ng'adni godo bura bang' higni 5. Ing'ama go kura Makina. An Benson Olianga Oriaro awuoyo kodi kaka ng'at ma olap dong ne bedo MCA Makina. Adwa kawo thuolo ni man kende mondo akwayi ombuchi ni miya ombulu e seche mwadhi e nomination ni mondo ating' bandech ODM ka wadhi gi yiero maduong'. Yiero maduong' bende achaka kwayo ombuchi mondo imiya mondo ayombi mondo abed MCA ma Makina. Awacho ni kendo anuoyo ka ni ei Makina waonge kod connection mar chope, wange kod flushable toilets mobedo connected to the sewer. Awacho ni adwa miyo u Makina. Each and every plot must be connected to the sewer system. And kaka ng'ama tiyo Nairobi City County, kaka ng'ama osebedo jatelo kanyo, an gadieri ni mano gima abiro achieve mapiyo kabisa. Number 2, ECD schools ok wanyal bedo chien mar Jo-Kenya mamoko. Ma Jo-Kenya mamoko nyithindgi dhi e ECD schools kendo gigen kama watu ok wageni. Kura wacho ni an gadieri within 2 years in power abiro make sure ni aketo ECD ei Makina mondo nyithiwa ma ok yud ECD schools somo mar ECD schools bende mondo yudi mondo gibed ni gi compete fairly kod other children Kenya wide. Achaka wacho ni osiptal be waonge godo ma oger kod Nairobi City County. En gima rach. Ok wanyal bedo ni wan Makina wan ka watuo to wamanyo thieth oko. To Nairobi City County to mandate mare, function mare, mowinjo be nomiyo ang'owa, owinjo be nomiyo wa thieth ma iye ka. Bende nyaka wayudi within the 5 years in power. Mara 4 en wach mar pi maonge Makina. Adwa wacho nu Makina ni ane yadh pi ma Makina. With the influence man godo ikinda kod Nairobi water engineer kaka jatend jotije adwa hakikisha nu ni miyauru tich mondo miya 100 days mondo miu pi Makina pi ma ok chung. Machielo waonge kod ukumbi kama ji halls, social halls ma ji nyalo timbegi. Nyithindwa bende kuonde makamaga ma nyithindwa bende winjo be ni exploit potential maggi. Bende gima nyaka wayudi. Nairobi nosemiyowa area ma wanyalo manage ourselves kaka ward. Ok ginyal miyowa a ward without facilities mowinjore watigo. Be nyaka wayudi mondo wayud kaka watimo buchewa e yo makare. Wayud kaka nyithindwa bende exploit potentials magi e yo makare. Bende wacho nu ni bende gima dwa na miu within this 5 years term. Ikono mang'eny ahinya jatelo. Koro mondo watie nikech sabe koro rumo. Gigi teko bitimo te.
gig samoro tek, chuny gombo to nyalo samoro bedo ni rem. To kata kamano iloso maber ahinya. Gik miwacho go iko mulo chunya bende kaka ng'amo dak e Kenya kaendi. En gima lit ahinya gik miwacho go iko. To aparo ni kaka ilero gi noendo ber mar mondo mi Nyasaye otelni e gimidhieno iyude mondo mi wane tich miselando idwa timo nindi ne jogo kuma gintiere Makina. Aparo ni dang' walore mna gi kanyo kochako luongi kendo jatelo yie mondo mi ibi. Erokamano kuom chopo. Nyasaye mondo mi otelni. Wan Lolwe TV ka gima tang' watimni en mana ni kaka iloso gi jopinyni. Modong' wawene jo Makina. Jo Makina dhoga pod omoko. Miyauru ombulu jo Makina. Dhoga pod omoko. Nyaka wachak warom kendo chenro machal kama mane en Duond Luo. Erokamano masani.